mag semifinals tielo mar ariyo ne otugi. Mano nyiso ni tim mar Newcastle United nodiemo kendo tim no mar Southampton e tielo mar ariyo. Manchester United nodiemo tim no mar Nottingham Forest utino manyoro kendo noloyo gonde 2-0. Mano nyiso ni Newcastle United dhi rakore kod Manchester United e alap no ma Wembley. Ma dhi bedo okombe mokwongo mapo nono timbe ariyo gidhi bedo kacha karakore ka gintiere tim achiel. Ka koro girango ni gidhi tugo kacha tielo mokwongo ka gin e final. To mano bende nyalo bedo ni en okombe moko ma jotugo moko mag Manchester United dhi bedo kochopo tielo mokwongo bang' higni 6. Mago bende waluoni kendo wakelo nigi mathoth mano koting'o duoko manyoro gotieno. Koro mi walore gi ka. Ka walore chenro mar mbako romo bende koro nitiere kar ka. Kendo koro ka watieko wadwa mana ni mondo mi warang chenro mopogore opogore mabiro chenro mar mbako romo kendo koro nyaka kanye ma koro kele giko. Twak mabiro sani kedo kod tuono mar kansa. Jalony nitiere ka mano daktari kaachiel kod jalo mane osekoni e kaunti ma Kisumu bende nokedo mager ahinya gi tuono mar kansa.